ni maelian Musa. Osana Yesu loko Kristo Yesu waro. Osana Yesu loko girembe manochwe. Jamariwa denda ol kaparo wachimoro. Viajuol kaingo wachinogo ni totelo mbele na luo bange. Mano kaka timo wuoyi malori to chamo koda biye nyaka kulini. Kwe ayuangi nari kiso lombo kapoda ngima. Jaka nyaluo adiedo jaka menyoda kisikulo yombe. Ya joa maramodino wona oko. Walololo chamo wonuma. Jokara chonyo aworo anyiso piny ngima. Nene litna katieno dengo gila nyago laje. Neno mudho chon. Paulino gega muwinjo nyinge. Orito dala ochalo mana gidichuo. Jaduong' momini dinda nohango e opare chon. Wuon adoyo ni wuonda fwenyo ka dhok osemodho. Baba wuono uma odhi ochweyo. Wuon okelo ninda ji oluwo ndara kuro thuri gi ji. Lombo wuodo ruwa nyaracha. Ajobi oke gumulo kasomo pinya uma chiegi nado riwo mie. Wuone mata oko kodo bado ambata woro uma karo dongo ki. Echunya ka ingo lombo kelo na paro pile aparo wuora ochuka nindo belo dino. Bili wuono biambo no sango bilo pongo kaba to kegoti abala no wango bilo weo moko ni mubia. Wasomuru chakruok sula 3 wes 19 wacho kama. Kuom luch wang'i inicham kuon nyaka idog e lowo nikech kanyo ema nagolie. Nikech in buru kendo inidog ni buru. Ruodhi mar 1 sula 2 wes 1 owacho kama. Koro ndalo mag tho Daudi nosudo machiegni. Minochiko Solomon wuode kowacho niya. Adhiyo kama ji duto mag piny dhiyoe. Kamano ibed matek, ichung' kadichuo. Yorumi 14 wes 17 nyisowa ma. Nikech pinyruodh Nyasaye ok en chiemo kata metho, to en tim makare gi kwe gi mor e Roho Maler. Jasomo en Jabez Owuor. Nyasaye ogwedh somo e nying Ruoth Yesu. Amen.